Why in their payrolls there are people who graduated recently, but people who graduated a long time ago are still not employed. If there is no money, let the money not be there for everybody. Mondo pesa ka pesa onge to pesa obed ni onge ne jite to kiko bedi nikeche there is evidence we can one wanyalo miyo evidence mar jok mondo iki recently to gin to gilinga koro achiel no kende wakwayo gin achiel no kende and we know if they take that one they will win in court, something like that. Kagi wacho ni gin kodo gikaw no achiel no kende gitono wajne court jok mondo iki ma recent to gi jok mapokonde iki mogik awacho ni wan kaka jonagi bende kabisa sana ma Nairobi ka ok gisewuok oko ka jok mapuonjo wadhiga e buche to thothne gi ok gibiti ng'eni onagi wan ga jok ma chap mano ing'eyo kaka ang' niketi wawuoge uru oko kaka jonagi wabeduru kata kwa bede bura to biure bura nitiere gik moko mowinjo be ni wasebe kawo kaka onagi koro nitiere gik moko mowinjo be ni sani wan godo mbele wan ji matin sana ma wan mbele koro nagi nitiere kaka uywayo tie onagi mabende gine kata kama wabire TV kani wabiro nikeche onagi wawuoge uru oko kabisa. Erokamano ahinya Fidel Oruko, Fidel Okuku kachiel kodin Steve Oruko jopuonje mag JSS kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio kae kachiel kodin Hesbon Otieno jalup jagoro mar Nata kuom biro e studio kae mar mondo mi wago ane mbaka kotudore kod ywaka ma jopuonje mag JSS